Jini ya Ramogi kawadhi nyime gi weche manyien bang' wuok ywe ni ne ochuno obila mondo tieko diro malungo wang'e keyo jopiny mane omuojo tulo kinde ma tulo nomuoch kind kweth Josiasa mag Kenya Kwanza kod mag Azimio e kinde nyasi mar solo omenda e kanisa moro e gwenge mag Etono e kaunti ma Kisii. Tulo no ne omuoch e kinde solo omenda ne kanisa mar Pentecostal Assemblies of God PAG mane Bomachoge Borabu. Nyasi no ne rik oyuorie gi jago poro mar Kenya Kwanza Silvan Sosoro kod jaod bura mag UDA kod mag ODM. Tulo ne omuoch e kinde ma jaod bura no ne opogore pare wi kaka sirkal tayo chenro mage. Jotelogo ne ochako kiro lwetgi kendo jiwo duondgi ma moko kata ma koko owuok e nyasi no. Respect our God. We have a way we worship our God. Kwa hivyo leo tunataka tukusanye sadaka hii na tumechukua ibada sasa ni ya kanisa. We want money only. And if you don't want to give us money, please, you are free. Don't worry. Tuko tayari kuwachana pesa zako. Sisi tumuombe Mungu. We cannot be blessed if we come to church and bring violence, bring noise. We cannot even hear the word of the Lord.